To kamano Nyatieno Daniel. Wadhi mbele. Obila no ogeno romo mar oganda maonge tije midendo ni Jobless Rally mane ochan e alap ma Uhuru Park buore Nairobi. Obila ne otamo kweth rawere kod josiasa moko mane dwa donjo e alabno kama ne osechopo nogol oko mar alabno. Jota chenro no wacho ni sirikal tiyo kod teko modhuro e geng'o dwaro mar jogo maonge kod tije pacho ka ma dwaro margi maduong' en chwalo duondgi mondo mi sirikal omany kaka chugo negi thuolo mag tije. They have denied us entry into Uhuru Park. They have ensured that police are there so that we don't access the park. The many, very many thousands of persons who came cannot access it because they have just decided that we can't hold our discussions there. We wrote to the county government of Nairobi, addressed to Governor Sakaja, told him to give us access because we were bringing in young people who are unemployed. The county told us to pay. How do you tell people who are unemployed to pay? We wrote to the police. They started telling us they cannot give us permission. You see, Article 37 is very, very clear. Even the Public Order Act, we are just supposed to notify the police. We don't need to seek for permission. The Kenyan government has conspired against the youth of Kenya. You can see clearly that when they post job applications, they say that you must have 10 years of experience and above. Where are we getting 10 years of experience and above?